ma Nairobi ka nyaka gi Uhuru Park kane Raila Odinga wacho no dhi chamo muma kaka the people's president. Mwaselando mwakone ji kako bilo ka rombgi Uhuru Park maonge ng'amonego donje. To kaling matin nyalo parapani nen leto emane ni kanyo. Karomo kar sa 12 gi dakika 15 toro na message ne ai chal ka gimo bilate mangowa wuok ka. Takore nok timre. Ukora ni jo bila wuok ka wan ka. To kwago live kanyo to ayudo ka ngowa obila wuok. Karomo sa achiel obila no selweny maonge kanyo. To jo piny no donjo to gin kanyo to gi miel to gi wer to gitimo gimoro amora makane romo kar sa 9 kane Raila Odinga biro mochamo muma motieko manyasi no noko kawo kata seche 2 apani no kawo dakika matin ne 45 magitieko. To ng'ato ka ng'ato wuok kanyo kochomo ode kuma no wuoke. Na bende jopiny penjore ni to kara police anikaji. So kiweja piny otimo gino modo atimo mokira krikode. To bende kotira tika to doko na kuma doke. To linga to kinjenge madhi mana ber. So template mar deal gi ng'anyo gi nitie. Emomiyo en kwayowa ni joma sumo paro ne piny owacho. Sumuru paro mariek. Sumuru paro maber. Paro magero serikali nikech adira makele VOJ nyaka ne piny Kenya yudi loch. Kata serikand Moi ni poko bede gi to aina mato majiri godo serikali. It is widespread. So nyaka gipenjre ni to ginago ng'o mwatimo manyalo miyo japiny bedie gi geno gi piny owacho. Mago nyaka bedie. Ndalo moko gimoro Fredo wacho ka mar luongo jogo mane owito jogo mano hinyere tibet kod gi piny kaka jatelo. Nyi neno ka jatend piny kano gone simu Wuon Albert Ojwang. Kano wacho na diera jatend piny nyotimo maber mogona simu mabenda awinjo no chalo dhano. Awinjo kogona mos mabenda anene kaka dhano wadwa, anene kaka janyuol moneno ni awinjo lit to reach out moloso koda. Kao nyathina ka nyathine. Nwasumo paro gi jatelo moro ka. Kone ne achiel kuom gino ma sirikal kata gin bende nyaka gitim. En ne gimanye jogi gibed godo piny. Nikech sami manyo jogi mibed godo piny. Gone agoya ng'ato mos sama en gi lit. Ber matek. Kaito giwe jimba adhola ka imiye ken. Piny owacho ni en piny owacho machunye guda. Nitiere makosa moko ma ok ginyal timo sani. Kaka medo ndicho. Ing'e ni dine onge tho mar Albert Ojwang. Kata mana ng'anyo mapek mwadiboro Wednesday nde ok obedo mapek kama. Nikech tho mar Albert Ojwang cha omiye momentum. Tene ni olo mafuta emomiye petrol makoro ineno gini koro jogi nigi chia mar dhi bagi maduong'. Kech ne gisende kobila gi uko magiwe ng'eni yien kidwa muko siro tisemuke makoro kata lak kidwa muko tisende ndeke makoro iwe mana koliero matin. Koro nega ji aoyaye mineno sirikand ni timo. Kata mana ringo mochwak mayom nyalo muke. Nyalo muke. Kata mana ni anki omo ne pilo ni. To mukore. Koro nek ma oyaye to gin ndicho manyo gitimogi. Gik manyalo medo mafuta e gini. Aparo ni nitie jomoko ero William mane sirikande ka. Mabenya ka koro tem gin mana e Bath William ka mino ka gimoro dhi wuok kaka koro ng'at mane igo risasi ng'anyo mane okalo majuma cha. Obila muche to chwado ng'at ma uso mask. Tinno ka gini osemana medo mafuta. Koro jok mane Bath William mawinje ne kata ng'eni benti mochiko itgi ka mawinje to mano bende mwamiyo gi e paro. Makosa moko mofuwo kata makosa moko matindo magitimo ahinya ndicho gi nekgi. Koro nyaka ming'in to ere kaka ginyalo tieko mondo kik med jimbo majini. Alright. Nyakor Perez Ken Muga. Weche pod thoth sai matin. Dakika odong' 10 to romo saa 4 mar Onyango. To kapok oromo saa 4 nitiere wach mabende nitiere kae. Inyalo miyo magi kanyo kaso donje wach mar limbe mar jotelo mawuok Kisumu par loch mar jatend piny. Ang'o mowuok moduogo dala? Nikech kiwinjo gimane Ogweno wacho ni samoro thoth joma iluongo ma samoro itwang' godo gin